Chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi. Watwak kotudore kod kotudore koda kaka jopuonjre osechako donjo e kuonde tiegruok mamalo kata mbalariany mopogore opogore. Geno margi en mane e kinde ma koro giriwore kod kuonde tiegruok mamalo? Asomane moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Baba Hope wacho kae ni avoid ahola, som matek. Sherehe 20%, learn wisely by not copying everyone's lifestyle. Odhi mbele kowacho kae ni never lose hope even if you get a retake or soup. Just do it regardless of what people say or fear. Ote machielo ma bende aneno ka nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e nambawa mar 23600. Wacho ka en oyawre Ramogi. Penjna kijana ma Pwani University ni shida kata challenges mag nyithindo maya kaluo ka yudo Pwani. Momiyo aseneno nyithindo moya Pwani abich te including my son okethore kabisa e yor drug abuse. Shida ni kure? Owira, in ema iwuok Pwani University. Penjo en mari. Adier adiera gwengego ma kadho nam chumbi wanyalo wacho ni achiedh nade kata wechego mago mag yedhe mamero ji kata drug abuse osebedo kata kinde mang'eny nitiere e kiwango mamalo ahinya. Ang'o matimore? Shida ni kanye? Erokamano Joyce. Ing'e ni Mombasa kocha raha ng'enye. Koro iyudo ka ng'ato oya dala, wiye owil gi dala. En odonjo e raha ma pwani. Ok opar kata ni dala chalo nade, en odonjo e raha. Magi gik achiel kuom gik makelo hinyruok ne nyithindwa. Ng'ato nikech iyudo ka kocha cha tich moro ma ji timo malich onge. Ng'ato sa koseya klas, oyudo osiepne moro ma bende ya from within. Samoro be pesa moro sirkal nose motivate gi pesa moro matin. En odhi odonjo mana e yath. Mago achiel kuom gik ma miyo kelonega nyithindwa shida. And then nyithindwa be ok dwa accept. Ok gidwa accept ni kia go abal. Ng'ato ya samoro Migori kaka koma yae. Koma onge kata nam. Kodonjo kacha, en ema koro odwaro go abal. Odwa prove a point ni nyalo go abal. In the process, onimo kacha. To joka ka bende ok gihero ka konyo jok manimo. Giweyi kuongo, ikuongo ihinyori koka igoli. Nikech gineno ka gigoli kuongo, to ok gidhi yudo pesa. Koro gikuongo giweyi, mi kata ka ngimani koselal, koka ichulogi to gigoli. Koro mano gima adwa kono sana sana jo first year mojoin sani. Avoid the lake, avoid the ocean by all Ahinya means. mago madhi Pwani University. Ahinya ahinya man ahinya ahinya mago modhi Pwani University sani. Avoid the ocean by all means. Ka ning'iyo luokri e besen, luokri e besen. Weri gi wacho it is very unfortunate ni the last week gido gi report ni tadek nose drown. Ma by good luck nokonygi ne nitie jok ma jo rescue team mane ni machiegni nokonyogi. Gigi ok gin ngero, gigi gin gik manyalo timore ni kata in iwuon. Kia iya Siaya, iya Kisumu, macha macha opogore gi madala ka. Koro tafadhali ne jo higa mokwongo mojoin Pwani. Waol gi iko ji. Personally I've attended very many funerals. Homa Bay, asedhi Homa Bay, asedhi Kisumu, asedhi kure. Kwadhi iko comrades. Ok ber ka ng'ama ngimane is very promising iiko prematurely because of gima onyalo avoid. Please, achako anuoyo ne joma ojoin Pwani University. Avoid the ocean by all means. Orwako ga welo, higa ka higa nyaka orwak ga welo. Tinyalo bedo achiel kuom welo mobiro rwako. Ok wadwa ni waluzu. Tafadhali. Erokamano. Gino ni giwinjo siem.